Ineno kinyalo chung gi, nikech sani kila ng'ato nitiere gi ratiro mar tiyo gi mbuine kaka ohero. Ok wanyal chungo gi, lakini wanyalo rido negi tol. Ing'e ni ka socialite moro otime Dubai, mano wachne. To kotimo Kenya wa ka, I think this government, if it was me who was the president of this country, I would call those rubbish socialites and tell them, "You have said you own a house in Karen. Where is the title deed? Tell us how you own this house. It is your right to own a house, but you're misleading our girls because these girls are underage. These girls don't know the truth." So kwarido negi tol, nikech nitie pinje mok time gigi. Let me tell you, dhi e piny mar Waarabu, nitie ochode. Ochot opondo mok ding'e ni ochot. Omiyo ok onyal influence nyithindo moko mang'eny mondo oluwe. To marwa machode oyaw ayanga, sirkal onge gima time, jotendwa onge gima time, kanisni onge gima time. An ok ane kaka ng'ato dwanyore e pap kacha, to kiny obiro chamo sawo e kanisana. Ka an pastor tariembi gi jonyuolni te. Yeah, if we don't deal with this thing as Africans, chon nyathi ne en nyathi jopiny. Kiromo gi nyathi ng'ato ka tugo e chuodho tichwade, tikia kata no nyathi ng'a. Minyise ni ringi dhi dala. It is the same scenario today. Kineno ka nyathi kethore, to in ja kanisa, to in janyuol, dak ibendi penjie, in e vice chancellor in a university. Ere kaka iyie ni rwakruok bila cha biro? Take note and every day try and give these girls talks. It's not just about education only. Because that education that they are getting on paper is not what will help them in life. Bedo ga ka giluongo jokanisni wuoyo gi nyithindo gi university. Giluongo some women who have made it in life in a clean way. Bende wuoyo gi nyithindo gi. Other than them seeing it only on social media. Kwa hivyo en lweny mosebiro e mbele wa sani, jachien oseriwe mbele wa, nyaka koro wanywak kaka wadhi kedo gi gini. Adiera makende, mago mentors nyaka kata mana kaka ng'ama nyako, ng'ama wuoyi bende ng'iye ni mentor ni en ng'a, who do you look up to? Angelo, penjo moro ma bende kata mana ber ni Fatuma bende okele samoro bende kaka nyathi, kata nyalo bedo ni idongo e familia ma un jokristo, puonji makare, bang'e iwacho ni in life nyaka i move on with life, biro kata mana ka nidak, kata mana wach ni kanye, idhi e boma moro machielo, society bende nitie, kata mana kaka samoro bende loko pach nyithiwa, nikech iyudo ka koro iwuok, kata mana wach ni Kanjera ma wadake kocha, ibiro Nairobi ka, ineno kata mana kaka nyi Nairobi rwakore, gik ma gitimo, be dipar ni magi bende maloko kata mana nyithiwa e gwenge, nikech nyathi samoro, nikech jonyuol moko bedo ga gi buok, nyathina ok nyal timo.